kuonde mopogore maginyalo yudo pi maler moa Kiwasko. Chakre wachak keto focus e low income areas. Inyalo paro ni weche mag cholera osebedo ka onge Kisumu ka. Inyalo winjogi mna e counties moko, but ma Kisumu ka nyaka mna manyoro ni emanyo timore. Mano nikech weche mag water supply e low income areas wa focus maber, kendo jo low income areas yudo pi Kiwasko maber. To kendo weche mag sanitation masani be wakao motegno gi partners moko, especially kuonde ma the water table is very high, ma pit latrines oknyal tiyo maber. Wakelo negi container based solutions mwaka in partnership gi jo Fresh Life. Koro mano timo kata contamination mag the shallow wells no bedo matin nikech koro we are moving away from the pit latrines. Koro our focus on the low income areas is perfect because and gima kanye ma